Bang' doloche yiero, Jood bura ne ondikore ayanga kendo tagi ewi chenro mag od bura motelo ne puotho margi. Ne giyangore kod aluora mar od bura ka bende nondgi makende ne okaw. Bende ginyiso moko kuom weche magigombo twakie ka gikawo apisi ayanga. Walter Nyambaga nigi ler. Bang' duol mar IBC nego nyinge jo od bura chape oboke mapachoka, jo od bura go ne molo moro bang' moro kendo chiwore kuleta pisas mane kaw nondo margi kendo keto mbui mar od bura kendo giyudo tiegruok makende kaka od bura chalo kod chike matae. Kuom thuolo mokwongo, Linet Chepkorir mong'ere kaka Toto mane oyier kaka ja od bura mar kaunti ma Bomet ne odonje od bura. Ka sechego, Felix Oduor mong'ere kaka Jalang'o bende ne oyiere kar chung od bura ma Lang'ata bende ne en moko kuom jo od bura mane onyiso mor margi ka gisingo tiyo ne oganda. Wachako ng'iyo ni to tich chako gi kanye to dhi rumo gi kanye to higni abich gi gidigombo nang'o matimre Lang'ata kik ibed jatel mawacho na abro timo inyalo wacho ni kelo ni jopiny stima to kara gidwa pi to ng'eyo tabu mar niang' en kama nyo parwa nitiere kodonjo ni to en ka wach masin machemle Moroni e Miwani to ng'eyo gimonego timie. Wabro make sure ni sirkal mondo ka wach mar pur mwandu madhine jopiny ma sirkal mamalo to gi mapiny kata mapiny nyaka nyis jopiny ni wach mar pur ni e lwetgi. Jo od bura go puoyo kaka od bura mar 13 ni kod lony, kata kamano gigombo ni chike moko mondo chuogi manyalo dongo demokrasia. Nitiere our role manyaka watim, nyaka wakil legislation manyalo miyo loopholes mane waneno ka idino negi kendo gibede ne kata ka commission nitie kanyo kata ka gichiwo tijgi to surely nitiere kuonde moko ma law nyaka bedi ni oketo gik moko bedo motegno zaidi. Wabo keto chike madhi favor oganda ma Kenya ka duto te, chik ma at least ka okel to en chik manyalo konyo ng'ato kimaendeleo. Gisingo keto e tim pesa mar CDF mar jolo jopuonjre kata obedo ni luoro moko nitiere ni nyal bi wany oko omenda mar CDF kowuok e omenda mar od bura. The one that was removed by the court was the 2013 CDF, but NG CDF 2015 is there. It has not gone to court because it is the government. We are saying national government. It is the government itself that is funding. CDF no tokone ko bwasa oko nikech mane gima osebedo ka konyo ji sana. King'iyo e constituency level, nthindo dhi e school gi bursaries. Sani kwa golo bursaries no, to nthindo bo dhi e school nade. E ting' maluwo ndikruok mar jo od bura en mar yiero spika mar 13 men chalo ni biro bedo mapek e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mano mar Kenya Kwanza ka giduto ginyiso chir mar yudo ombulu mabiro yango spika manyien. Bunge ka men no emwang'iyogo. Koro wach spika to an gi geno ni kaka wang'eny gi jo bunge en mana ni jomoko ka osechako nyiewo jowa moko. But wadhi temo matek kabisa mondo wayud spika mamarwa. Ubiro bedo matek. Makona wan to wabiro bedo guided gi ODM kaka dwaro. ODM odechane go kwano, jomoko ka be go kwano. I'm praying and hoping that it will be Marende. Jo od bura pod igeno ni biro molo mar yudo tiegruok makende kaka od bura mar 13 biro dhi tiyo. Chenro ni igeno ni biro dhi nyime nyaka odiechieng' makiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Apisa